LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Deep cut, so itahitaji sucha moja. Itahitaji uzi. Just a stitch moja. So I'll just do it. Oyare cha bakeno bio kecha. Yo ke wane abwana no akota. Bwana ka ko dwa hit bolo ka gi no bwana. Nyakuramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas kikibed gi kionko moramora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 9 Adek 2 7 4. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. A shows mosega bedo ka timore Egesa East Villa te. Show manyoro timore Egesa East Villa was the worst, was the poorest, very disorganized, very chaotic. Very chaotic. Huh? Jothumbe, kar jothumbe to was very nice. Jothumbe te manoluongi no perform. Very nice. Kumaber ti wacho, kumarach ti iwacho. Kapod ok inyal organize event, relax, bed piny. Strategize. Organize. Put things in place. Kikibedi gi ich wang mang'eny. Pod ikia loso events, relax. Okay? Event mane sekareno ko los Egesa ma ji ogore. Matie ng'ato tur. Egesa East Villa, tichadi mane ng'ato setero show Egesa East Villa. Mogo MC. Ogodho MC ngum. Ka MC odhi manyo pesa ne. Ng'awa, nyisa ne ng'ama no setero show Egesa. Egesa is a very good place. Ng'awa, kok manyoro ne. Kok manyoro ni. Angeni itemo e king'eyo, very nice, but machanen temo ma was very poor. Nyaka jok mano wuondi obedo promise ni wabiro miyo ticket mondo ji obi. Kano gik nyoro kigo sime ok maki. Dongo no ok maki. Anyiso gigi. Uwinja. Moro wang'o ke pielo. Moro wang'o ke pielo. I relax tu. Kota mitiketo piny. You consult. Show kichunga chunga ni idwa dhi loso show. You organize, you strategize. Iwinja. It was so poor. Very chaotic. Show mane misekareno kaja pum. Gore gi fan. Mopogore gi show manyoro. Show mane. Let us be realistic. It is not emotional. It is factual and very logical and rational. Show mane. Show mane mi support upcoming artist to jigore. Angeni mano den show ma inda wuonya ndare mantie do wacho nyakorucha. To nikech en maru wabiro wuoye gimani public domain nyaka wawuoye. It was very poor. Very poor. Next time teme king'eyo very nice. Itemo kendi ng'eyo next time kidwaro timo gino
time malongo, time maber. Okay? Wa congratulate nikech you did it. That is so nice. Advantage mare ni performance ne ber. Iwinja? Jok mokel ni they performed and they did well. But on the part of management, organization, very poor, very pathetic. Very bad. Kanye. Show money ya manose team Egesa. Majiyo gore ma ibangane gi chupa kauti bangane gi bare ti gongum to ose diri ngato matiende otur. Very poor. Very poor. Losuru shows kaka the king's experience no losi. Kapo kuloso show, the uru bed pinyu consult. Mundu miu paro. Okay? Kikuedru do loso show tu kiani loso nango jo ticket wunda ji nini the miu ticket book miu. The king's experience pod ni malo maratari. Omera. Relax uru. Ukupungu uwinjo ni auka bikanye to enango. Ibedo pinyi dhie benchmarking. To kiwuog ni igoyo MC. Igoyo MC to MC dwa pesa ne. MC dwa pesa ne. Show madako dawe gi chuore. Dako dawe gi chuore show. Congratulations ni temo lakini it is still bad. Very bad. Next time you pull up your socks. Don't lose hope, but pull up your socks. Okay? But it was still below average. But just 0 to 10, you have 3. You still need to work for the remaining 7. Still pathetic. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo diochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo ebo tachiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta mayuayo ji machiegni, kik chandi, rieko wanika mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Kokomo Victor Pinyore, liera mende nigi chundi no. Idhi ndik godo obi, onge ng'ama bro sai, kifil ni Dalmas no chwanyi. Kawa chundi no, ichom godo tir ka polis. Wano kwa bijali u. Utimo tim fuo, inge maber ni jatendi is unschooled. Karmondi kungi miye ka advice, kapoko dhie stage. Utimo timbe fuo, ni uwuok ni udhi attack nyako. Uwuok ni udhi attack Dalmas. Kokomo Victor Pinyore utimo timanjao. Yani uchalo thermo koluoki. Utimo tim madung ka thermo koluoki to koka chund manono donje iye. In fact ufuo. Uwuok ni udhi attack ng'ama nyako e stage. Kaso utemo ketho godo gik mano losi kanyo mabeyo. Kifil ni Dalmas no chwanyi dhi donji dhi ka obi. Gima ng'eni wan gima wang'e maler ni nyako no osego wang'i no mobaro mano osedhi okuo. Okoth ma jatendi no be no osego gi chupa maber. Securities ne to wakia kata ni moko no lal kanyo i Nairobi. Udwa fuo moko manono mok bi konyou. Inda wayanyo pile wan gi. Onge inda wamielo gi kwe. And mane momiyo janabi will always remain as a king. Inda nyiche ka kata an ni nyiche ka wacho kuome. Ni ochiwo jo band ne as a sacrifice. Inda mage gik matingo inda malo ka ji wuoyo kuomi. Ni to kiwuoyo kuomu tu biru uri son magala. Yani pachu thin. Kokomo dhi donji sarach. Dhi tim kaki neno. Onge ng'ama biro saudho ka uruo bi bwana. Onge kumu dhi tere Dalmas.
bed king'eni Dalmas sani chalo jandai mar Real Mama. Ka Real Mama ema noweko jatendi oketo nyame to chulo dhi pidho go chiege. Koro iparo ni iti ng'a? Jatendi. Imagine jatendi. Aya to ka koro kinde moko ka Okoth Jarapogi noundo njama ni nodwa dhi go Lady Vinyar Soja. Noyudo ka Lady Vinyar Soja nigi securities mapek ka meke Gladys Wanga. Notim ang'o? Dong noyudo ka Lady Vinyar Soja ne pek ne ground. Mano dogo nyise no Okoth temo kumarach. Wang'ni koko temo kumarach nikech wang'ni tidwa go kolabo. Idwa tiu tich ma Kimbi notiyo godo Inda. Maka Inda no dhi gocho to teargas everywhere. Guys, tuko Vietnam. Na sahi news imeshaingia pap. Anyway, adwa wuoyo go jathum moro ka, jajawa, ohangla moro ka. Luongo no Okoth Jarapogi. Adwa chokodi dholuo maler because you are a Luo. Okoth Jarapogi in jajawa kendi go thum e beche mopogore opogore. Lok pachi kendi loka pachi no kabisa. Ine maneno ka bolo notiyo kodi mondo idhi keth somo mar Mr. Kede. Okoth Jarapogi, bolo notiyo kodi mondo idhi keth somo mar Mr. Kede. Donge? Ni Okoth Jarapogi iyudo teko kure mar goyo Dalmas Viola. Okoth Jarapogi iyudo teko kanye mar goyo Dalmas Viola in. Guys, Okoth Jarapogi obukore opamo Dalmas Viola kamane ji nitiere Egesa. Ni wira ni Dalmas Viola no nyise no wego simple Real Mama se move on gi mzungu ne. Dalmas Viola no koyanyi kata. Nyathi manyako ni no nyisi mana ni Real Mama ore ni iwego simbe iketho ne ode to se move on gi mzungu ne. Iyudo teko kanye mar go Dalmas Viola e public. Guys, wacheni ni waambie. Chak gama na lweny king'eni dhi tieko. Okoth Jarapogi alislap Dalmas Viola. Dalmas Viola pia akapiga step nyuma kidogo. Nyathi manyako ni akachukua chupa. Dalmas Viola no onego bonzas mano biro. Yani Dalmas Viola ni chakre ka wuono pakri ne ji e TikTok kani in one woman army. Jok moko mapakore ga ni am one woman army ka. Maka onge. Dalmas Viola no goyo 30 bonzas. Buneno lweta. Unena? 30 bonzas. Bonzas pradek. Mano kel. Dalmas Viola no wira chupa kama to chwado. Isitoshe Kokomo Victor in ng'ama duong' kendo in e band mar Okoth Jarapogi kendo in manager. Ing'e maber ni your boss is a class 3 dropout. Your boss can misbehave anywhere. Alafu Okoth Jarapogi misbehave go nyathi manyako ni event mok kata mare. Alafu to in ibiro ni imbidwa mako Dalmas Viola ni goyo onyali. Dalmas Viola no chwado umeno gi chupa modhi otwang'. In fact Dalmas no negi go chupa no maber magol kata wenge nego kiko chako nen kendo. Seche ma Kokomo koro yuoro oro gich maduong' ni odwa dhi go Dalmas Viola no nyali Kokomo, I don't care. Another one mofuo ka chieth no bar wiye gi chupa kweli mo chupo dhi ong'ado nyaka dhoge ni makata dhogi ne yie ji ufuo. Bando Okoth Jarapogi ma beno otingo joma machua kara you guys you are not mature. Ni ati bonzas be biro ji pradek ni biro goyo Dalmas Viola just one woman kama. No nyalo dong nu neno kama Madam Petty Mouth no tiyo kodu. Okoth Jarapogi ni slap eto. Ento tiyo kodi maber mi tiyo gi pesa. Kendi podi tiyo gi pesa. Alwach Jipanoran kende no dhir motur ni hospital. Kendo take responsibility mar thiedho alwach Jipanoran. Kiki weni wafuo. Idhi ketho ne Mr. Kede event. In fact guys wanyisu jo Kenya. Dalmas Viola ni ko wego Okoth Jarapogi e pap no gore. Dalmas Viola nyago Okoth Jarapogi matere mochari. Dalmas nyagoe matere mochari guys oko hospital mochari direct. Okoth Jarapogi Dalmas Viola nyalo goi to and fro materi hospital. Be hospital ok nyaterie. Koro kane ji 30 ka oweya pap ni koro wawene Dalmas Viola go Okoth Jarapogi. Du neno gima Dalmas Viola notimo ni Okoth Jarapogi. To be hata isitoshe no kowene nafas mar go Okoth lakini pod no tiyo. Dalmas Viola o represent bloggers te. Ambo duf lufalanga un
Okoth Jarapogi, Mob Justice donjo ir Dalmas Viola tuling mana Egesa kanyo. Mr. Kede, ulingo kunyal fight ne nyathi ma nyako ni. Lakini isitoshe, Okoth Jarapogi alishangaa vile Dalmas Viola alitoka Egesa. Tuliwaambia mtu hawezi toka tu as from nowhere kuongea kama hana vile amejiami. Okoth Jarapogi no weni kokelo ji tunyalo tieko Dalmas. Uliona? Okoth in kanye bi yweyo. Dongina no kasanine makuri itiyo gi pesa kithietho. Kikichaki ket lweti ni pado Dalmas Viola. Kuna wenye wanakuja kwa TikTok kutusi watu juu wanaona wengine wanafanya. Na kuna wenye wamejihami. Unasikianga kujihami? Hata vile Dalmas Viola alitoka Egesa hadi akabook gari mulishanga. And I think unashanga mpaka saima aliumeka. Tumia pesa. Tibu huyo Kokomo Victor. Kokomo kata umino ne uogte. Kata Dalmas ne go ichupa ma umino poko. Obrete ma keth nyaka ranyam nyochi. Okoth Jarapogi nyise mana en mana gi teko mar yudo monde ji Egesa kogoyo tento. Dhi goye ng'amo ma idhako mukaw nyaka nyathini. Boy chadongo ma idhako nyaka nyathim kendo post no social media dhako misedak go 5 good years. Kiani 7 akiani 10 years. Dongo ma idhako gi nyathi kendi ng'otho ni adharani ing'otho ni e kamera to bedo posted. Mago dak idhi goye. Ikaw asira ma ng'ato maigo dhako mo maigo nyaka nyathini achiel ma nyako manisenyuolo. Ikaw asira iketo nwa kuom Dalmas Viola. Okoth Jarapogi koma people. Koma. Dalmas Viola kukutusi. Koma. In fact Dalmas Viola ko weigo nyalo goyi proper. Nyalo nyoni proper. Dichwo mo ma dhako gi nyathi mo ne gi fight go e ground werigo I fight gi Dalmas Viola. Dong ni neno outside ninje Okoth be yweyo kama intie. Dalmas in fact ni nyale. Kokomo Victor in ng'ama duong' e band to kitigi wi kar mondi puonj nyathi ma wuoyi a class 3 dropout ni kama jintie ma event ok mare okonego yawe dhao to ni jathume ma yaw dhao. Kopuru example kuom Prince Inda emomiyo poda wacho ni Prince Inda is the king of Ajawa. Prince Inda is the OG, the king. Iluwe gi Musa Jakadala, iluwe gi Madisco kati yany manadi midogi miele mikwe nyaka microphone obro mi. Kozo ng'enia, sami wuwe nyinge no, nitie nyaka gimo gain e public kanyo. Same to Musa Jakadala. Koro Okoth Jarapogi gima ne Dalmas onyisi mana matis ni wek go simb real mama ni ochwanyi. Delo Musa Jakadala mose luong nyaka ni gay. Delo gik mose nyis Prince Inda to ema jalamo. Ito ina gi okuodo mathis midhi makte dio kamani. Upcoming artist. Iweni gitiyo ga goko e kidhi kanye. Ichaki mulnwa Dalmas Viola iweni wamor kodi. Onger. Dalmas Viola de way go jiario. In fact Kokomo Victor. Let me tell you this for free. Manyo Okoth Jarapogi, mondo wamany Dalmas Viola, mondo wapanguru field. Wachung kando, tuchung kando gi bonzas pradek manukelo go, tuwe Dalmas Viola go Okoth Jarapogi. Mondo Dalmas Viola ominu Okoth Jarapogi ni discipline. In fact, Dalmas Viola can beat Okoth Jarapogi thoroughly. Nyalo go yi sawa. Kikichaki mul Dalmas. Teko midwa tiyo kuom Dalmas Viola gi, kawidhi go chiegi kucho. Teko gi kawidhi go ng'amo ma idhako ipost ni dhako adharani nyaka gi nyathini haro dhako 7 good years kidak go monyuolo. Ng'ato haro ni dhako adharani kendo post ni kendo wuotho ni go publicly otami goyo. Teko mioro go bonzas kadhi go Dalmas Viola gi dak ni oro go bonzas odhiyo go ni ng'amo ma idhako. We to come. Dalmas ni nyale Kokomo no nego chodi kata ume no. Igo nang'o ma pod idhi twang'. Dalmas Viola, adwani next time I represent team maber, go guogi matho. Wabo chunge pesa nduko dhiyo ikgigo. In fact, Kokomo Victor, ito Dalmas ok nyal dhao kodi, but miwa Okoth. Punk pap, in manager mar Okoth Jarapogi, kora adwani punk pap. Mondo wabe wa punk pap wagi Dalmas Viola, mondo jirome field, mondo we Okoth Jarapogi gi Dalmas Viola, mondo wanyisu ni outside ni inje gi Kiswahili. Choke? Kita lweti kuom nyar ng'ato mikian ni onyuol nang'o kasu yiecho lepe chulwa uru lewni. Ada wuoyo go siepna masebedo kaluore thum ka kabisa miluongo ni Okoth Jarapogi pod Migori. Okoth kuom gik manotimre event mar Mr. Kede wakwede okang' mamalo nikech ka nitie ywaruok e kindgi ng'ama nyadendi okigorigo. Nyadendi okigo, nyadendi kata kokosoni, okigo.
kwani anogilo ti nyiri oyanya marom nadi. But nyadendi ok en ng'ama igorigo, gin chwech mang'aw. Nyadendi en ng'ama kirado go kata kano chwanyi, to goch minyalo go en achiel. En loth mamano to bi ng'eyo. Koro, nyadendi kata kapo nitie kaka winjruok ok nie kindi kode maber Okoth, ok onego bed ni kawo action e lweti, ok onego bed ni kawo chike e lweti. An Okoth in ing'e maber kaka nachung' kodi mang'eny ka ji ne lawi migori dalau. Ji noyanyi kendo ji ne yanyi malich e TikTok ba nawuok ba wuoyo ba wacho na jakwadh ji ok odul jaw nyasa achiel ma ji ong'eyo. Ok kos nga ng'ato. Koro, kapo ni both kata kapo nitie jok mane ochul mondo oketh event mar kede, ne gise fail nikech event mar kede tero notimre maber kaka nopang. Koro kata ka nitie jok mane ochul mondo odhi oketh gigo, ng'ato dwa perform, ng'ato dwa biro perform gi thuon, ging'ere jok mawacho go. Gidwan gibi perform kuma nyocha gino kata kinyiso gin giland ok giland. Gidhi mina gocho kuonde mimiyo gi e pesa. Kose chan event to gidwa biro gi perform gi thuon ka gikelo vurugu. Okoth Jarapogi ne onge ngori gi ng'ato, to jok mane okelo lweny kanyo ging'ere. Dineo ngato misifa, lweny madino timre kata dinera. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Bas, nikwara mga joang, my name is Adek Tatu. Kendo mambo yangu ni matatu, podo duong madho kongo miela jawa. Gimanie public domain to nyaka wawuoye, abiro nyombo tokma. Koro ajawa, manie public domain nyaka koro wawuoye. The King's Experience manotimore nyoro Mombasa ka, World Waters Nyali, was the best. Daudi Anguka, Bolo Best Pork, Civilizer, and other organizers mane organize the King's Experience. It was the best. Security was good. Food was good. Coordination was good. Gimora mora nen perfect. Kaka no chane. Daudi Anguka, that is so nice. Event ne meet. Gikmoko ne ber. Yani no chanore. No chanore from A to B to C to D nyaka kocha. Na winjo kana lando the King's Experience. To nugo dho unio ni kiano mie sling kiel uvadi achiel mondo mi oketh show ma Nairobi kiano mie show ma Nairobi no joni en disco matanga ni koeji. Nyaka MC ma MC ni show idhi go dho gi ngum jothurwa. Ne? Nyaka winjo ni chuore kore ko biro mera kore ko chako pabo chuore to go chuore ngum ni chuore. Pok notero gimoro dala ge to chuore dwa chike. Jothurwa no dhie disco matanga Nairobi, Egesa. Kusango mane timore, kich awinjo weche mang'eny Egesa kanyo, awinjo mang'eny. Jipanoran to koro udhiro muturo tiende nango jothurwa. Udhiro jipanoran nango jothurwa. Ango choko sango. Lenyisu ni biure show ma en organized. Show ma security nitie. Show ma ng'ama chand yonge. Uwinja. Nokuwinja ni Bolo Best Pork, Daudi Anguka oketo show gi Nairobi ginene Mombasa mondo keth show kia man Nairobi kia show maka nanyiso ni show mane nitiere nen the King's Experience kende to nokuwinjo. Kora winjo ni koro chupri mar kongo bare kocha to ng'ato bigo kucho to ng'ato nanyiso nokuwinjo. The King's Experience was the best. It was the best. Nonyisi ni wanuonge pang'ang'a. Nyaka Janam, unge gari mondik ni Janam, maya Kisumu, Siaya to biro nyaka Mombasa. Janam no kelo ji. Nikech onge ni Nairobi okonyal bare. Obiro straight to Mombasa. Gi obede show Prince Inda Janabi ower mamit nyaka che.
An shomu neno ka lando manyiso ni mae mwadhiye. Wadhi uru, wachikre uru kama. Uru dhiye mapok unjo ka lando mangi dhi gowe, udhi goye jito. Kia ni japumi goye to jathumpe go wad gito. No. It was so peaceful. Thank you, Bolbe Spock, Daudi Anguka, Civilizer. It was the best. And we are still expecting more. November. Album was the launch. November. Uija. Belo to an godo mar gima notimore Egesa. Belo an go mromone e. Abiro miu. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.